Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni. Okay. Koro iseketho weche ariyo. Wan joseme kanyo kwadonje. Kaeto iketho weche ariyo sembelano. Wach mokwongo miketho Justus en ni kawuono chieng' tich ariyo tarik 17. Koro pod in chien gi ndalo achiel. Mar ariyo ni iluongo wuod Kajulu gi sama nosomo Chulembo Justus. Ne wan the most disciplined school in Kisumu district. And the most disciplined school in Kisumu district then. Yeah, it was a district. Yeah, no, Kisumu district, but it was a provincial school. Okay. Most disciplined. Mano is the legacy mano kanyo. Tayie kodi ne nyithindo nyaka bed joluor. Wan wadongo gi luor. Sama miyo samoro koro inyalo bedo kata gi nying kata in bende jomoko be luori. Koro I think jonyuol yo minenego kendi wuon. Wan kanye kako jende. Well, Justus pile wawacho ni ojende ni e wuoth. Wan jotelo mani e wuoth. Gima ang'o mosebedo matek. Ojende gi maonge kod barupe manyiso ni gin joma riek nyalo taa piny. Ojende gi gin koso gin kaka koko. Ang'o mamiyo, what is the biggest downfall of a young man? Ing'eni anahero tiyo gi evidence. Sani anetae. Samane Jaramogi Oginga Odinga wuothe weche mag siasa to wuotho gi ji kaka Nyang' Nyong'o Ogorengo joma ne tindo Paul Muitegin mane wacho ni mago advisors ge to mage jok matimo ne gimoro amora. Okay. Koro kidwa bedo jaduong' modimbore kata jaduong' sectional engagement tiende ni imi mit bilie moro mathin gimoro matin e lweti mondo idhi timgo gimoro matin e lweti mondo idhi timgo gimoro mar njore kata ketho gimoro kata nikech jogi onge tije. Ka ji onge tije gin joma wacho ni ng'aw kata joma vulnerable. Koro ginyalo dhi gitim tije ma ochochni kata gik moko riere. Emomiyo yudo ka ng'eny josiasa kawo advantage mondo giyud ng'ama osenindo to ok en pala achiel, gin pendni adek to jaluo dhi makoro onyiewo jala mopiago ma wuothogo kendo kawogo ngima ng'ama achiel. Koro iluongo japuonj na iluongo ni Mr. John Okoth. Modongo Wuoyi Marandiga kabisa. Koro puonj mane wakawo kuome koda jopuonje mamoko emoloso wabedo dhano. Koro ng'ata moa e community modhi e skul ninyo to ne wanene kaka ng'at marach kabisa. But nonyisowa ni oketonwa blue band gi siagi gi gimoro amora. To nwadhier nono ni to blue band ni kech manade ne. Tinde blue band no wanyaromo kode mesa matin. So discipline mowuok e skul. Oboke mar Standard be ntiere wach motenore koda weche go mag osiptal ma Nairobi. Be wan koma ber? Justus an gima wacho pile ni Kenya ochope e kiwango moro kata level moro mokinyal wacho ni ing'e piny Kenya gi kako dhi bedo higni 5 mabiro gi kako biro bedo higni 30 mabiro. You can't predict. Gimomiyo okinyal predict en kama. Kaluwore gi level mar unemployment koso tije ne joma tindo. Kaluwore gi level mar yedhe mamero ji mowuok ni e tung piny. Kaluwore gi level mar ovunjo cabinet mare. Exactly. Ovunjo cabinet mare. Exactly. Mar ariyo koloso cabinet to dhi owilo joma moko. Mar adek ni notemo timo gimiluongo ni inclusivity. Timore 2024.
pod nitimore 2024. Pod nitiere luoro nonyalo chako bedo timre. Yeah? Onyalo timore Justus. Yeah? Onyalo timore Justus. To mondo kik otimre. Ere kaka wa respond kata waduoko kwayo mag ojende. Waduoko kwayo mar japiny. Waduoko kwayo, wabro yudo loch maber. Wabro yudo loch ma is accountable ne dwach japiny. Be wasechopo kumineno ka ojana nyalo chungo ojana wadgi? Apani gima timore en ni ojende chungo ojende. An achung' ka senator mar Kisumu. Ojende? Yes. Okay. Ki lock mano kaka gender rule obedo locked. Onge chieng' mibro nyisi ni lock mano kaka gender rule obedo locked. Onge chieng' mibro nyisi ni wasekawo mine koro ojende un you are taken care of. Wasekawo mine koro ojende un you are taken care of. Miyo gi kijana Commission on Allocation of Revenue mewa formula mipogogo pes counties. Okay. Kaka gidhi ne counties based on population, based on needs kaka infrastructure, obed ni en urban kata en peri-urban kata en rural, based on koro ka en ward ma population ne duong'. Yes. To kuongo yudo pesa ne mar taking population ne duong'. Yes. To kuongo yudo pesa ne mar taking care of that large population. Adwa mi example Justus. Yes. Iga ka iga county golo bursaries. Yes. Iga ka iga county golo bursaries apar. Award ka award. Full scholarship na nyithindo award ka award. Full scholarship na nyithindo motimo maber e class mar 12. Koro kimi ji apar. Nitiere 12. Koro kimi ji apar. Nitiere ward ma populous mag siwa gin gang'o. Koro nitiere pesa ma nyaka giyud mabalang' mar infrastructure moting'o sewer lines, moting'o water, moting'o roads, nikech koro gin urban roads. Okay. Ting'iyo kaka a rural constituency rural ward kaka South East Nyakach. Yes. Issue ma gin go maduong' gin weche mag pi. Okay. So that Minyasa oketie kom minyalo nono tije mag county ma dhi nyime. Kowuok sani ki compare gi kuma migosi Jack no wewa. Wan kuma ber sani wasetemo. Justus wasego kang maduong' e weche mag devolution kaka county mar Kisumu. Mokwongo en ni kidhi kamoro amora e piny Kenya kawuono, to example ranyisi michiwo mar devolution en Kisumu County. Okay. Adwa wacho ni mag dispensaries level 4, what we can now build our own county referral kaka KCH masani dhi nyime cha. Koro owenwa nafas kanyo. Okay. Gimokelo mano is good governance ma you can relate national government gi county government. Winjuru ni koro ting kane professor nobiro, the first thing manotimo was establishing the first city board. Ma pesa chakoro yaore ogero city board. Ma pesa chakoro yaore ogero skunde manenore, ogero ndeche manenore, ogero ndeche manenore, ogero institutions minyanen nyaka Rotary kata the renewal mar Grace Grace Ogot. Yes. Grace Onyango Public Service Board mamae mar adek. Gik moko sepangi. Okay. Koro manyane pesa itigo. Yeah. Dako sekalo kanyo 47 bang' saa 2 okinyi ni makawuono wadhi nyime kod mbeko kod poro wach kaendi